Oyawore nyakoromoga jwang' en geno mara ni weekend mari ne odhi kodi e yo makare. Waduoko ni Nyasaye erokamano kuom tayowa e dwe mar 10 nyaka wachopo e dwe mar 11. Kamoro amora ma intie, arwaki in machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' wuok tich tarik 1 dwe mar 11 e higa mar 2021. Nyinga Chris Owino. Mokwongo we amiyi kawuono e sigana kata today in history. Odiochieng' machal gi ma kawuono e higa mar 2015, Gor Mahia sirikal Mayienga mayiengo piny ne orodho Muhoroni Youth gonde 2 kuom weng'iya kendo kawo lig maduong' mar SportPesa Premier League e pacho kae kod points 78 e season mane gitieko e league unbeaten. Odiochieng' machal gi ma kawuono e higa mar 2015, Gor Mahia Mayienga mayiengo piny The Mighty Kogalo ne orodho Muhoroni Youth gonde 2 kuom weng'iya kendo kawo league mar SportPesa Premier League kod points 78 e season mane gitieko unbeaten. Mano e kawuono ei sigana. Koro machiegni mondo alidhni thuond weche oboke magwa adek mapile mag The Standard, Daily Nation kod The Star. Kawuono wadhi yawo pap kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en why Kalonzo won't be Raila running mate. Why Kalonzo won't be Raila running mate. Push to have ODM pick a deputy from vote-rich Mount Kenya, leaving Wiper leader without a major role is causing jitters among Kalonzo's allies and is a stumbling block to Kenyatta-led negotiations. Gimomiyo jatend duond od bura mar Wiper migosi Stephen Kalonzo Musyoka ok dhi bedo running mate kata jalup Raila e yiero maduong' mabiro. Gino ma omiyo Kalonzo Musyoka ok dhi bedo running mate kata jalup Raila e yiero maduong' mabiro kaluwore ni migosi Raila Odinga chano gwelo running mate mare kowuok e gwenge mag Mount Kenya region, gino ma osekelo ywaruok e twak motelne kod Ker Uhuru Kenyatta mar neno ni jotelo mag One Kenya Alliance osiro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga e yiero maduong' mabiro. Gino ma omiyo Kalonzo ok dhi bedo running mate mar Raila Odinga e yiero maduong' mabiro en nikech ni Raila chano gwelo running mate mare kowuok e gwenge mag Mount Kenya region, kendo ma osekelo ywaruok kaachiel kod ng'ur e kind jotelo mag One Kenya Alliance e twak ma otelne kod Ker Uhuru Kenyatta mar jiwo jotelo mag One Kenya Alliance mondo odhi osir lwedo migosi Raila Odinga e yiero maduong' mabiro. Chieng' ngeso Ker Uhuru Kenyatta ne oluongo jotelo mag One Kenya Alliance kendo notimo kodgi twak e kar jot mar ker mano State House, kama ne ojiwogi mondo giriwre motelo ne yiero maduong' mabiro madhi piem kod jalup ker William Ruto. Kendo e twak makamano iwacho ni ker ne okwayo jotelo mag One Kenya Alliance mano Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi kaachiel kod Moses Wetangula mondo osir lwedo ogai mar ODM migosi Raila Odinga. Kata kamano, jotelo mag One Kenya Alliance ok mor kod kwayo makamano nikech Raila chano gwelo running mate mare kowuok e gwenge mag Mount Kenya region. Kuom weche mag siasa e yo mong'ith, watudre chieng' tich ang'wen e chenro mar Kalausi mar 2022 kama dhi kelonie jotelo mag siasa, kama wadhi twak e weche mag siasa motenore kod yiero maduong' mabiro. Itoboke mar ang'wen loso mana ewi chenro mar ogai mar duond od bura mar ODM migosi Raila Odinga mar gwelo running mate mare kawuok e gwenge mag Mount Kenya region, gino ma iwacho ni ok osemoro jotelo mag One Kenya Alliance e kinde ma Ker Uhuru Kenyatta medo jiwogi mondo gisir lwedo ogai mar ODM migosi Raila Odinga. Kata kamano gima neno sani en ni jatend duond od bura mar Wiper migosi Stephen Kalonzo Musyoka osechako mbeko tol mare e weche mag siasa to moloyo tiyo kod Raila, kendo ka achiel kuom jotelo machiegni mokalo kod Kalonzo Musyoka mano seneta ma Makueni migosi Mutula Kilonzo Junior ne owacho ni Kalonzo oyie tiyo kod Raila motelo ne yiero maduong' mabiro. Kata kamano ne owacho ni gino mamiyo gi kibaji en ni Kalonzo lemo ma Kalonzo dhi yudo ok ler nikech Raila dwaro gwelo running mate mare kowuok e gwenge mag Mount Kenya region. Kata kamano, Mutula Kilonzo Jr. ne owacho ni kweth mar Kalonzo oikore mar tiyo kod migosi Raila Odinga motelo ne yiero maduong' mabiro po ni osingnegi ni Kalonzo to dhi yudo lemo machal nade e piny owacho mar mluor Raila Odinga. It oboke mar abich. E kinde ma gidhi nyime, jotelo mag One Kenya Alliance odiochieng' manyoro ne otero campaigns maggi e kaunti ma Kiambu e boma ma Thika kama ne ginyiso ich wang' margi kod chenro mar jiwogi mondo gisir lwedo ogai mar ODM migosi Raila Odinga. Jotelogi moting'o Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Gideon Moi kod Cyrus Jirongo kane twak kod jopiny e gwenge mag Thika e kaunti ma Kiambu odiochieng' manyoro, nyoro owacho ni ok en gima ber mar chuno ji kod yiero jatelo ma ok giyiego kane giloso e wi okang' ma Ker Uhuru Kenyatta okawo mar jiwogi kendo, si, kendo kwayogi mondo gisir lwedo ogai mar ODM migosi Raila Odinga. Magi timore bang' kane Ker Uhuru Kenyatta oromo kod jotelo mag One Kenya Alliance chieng' ngeso kama ne ojiwogie mondo gisir lwedo ogai mar ODM migosi Raila Odinga. It oboke mar auchiel loso e wi wach mane Ker Uhuru Kenyatta owacho kama ne okwayo oganda mag Mount Kenya Region mondo kik yie yier jakuo mondo obed ker ma pacho kae. Ker ne owacho ni oganda ma ok Mount Kenya Region kik yie yiero jalo ma jakuo kata jalo madhi yako mwandu mag jopiny mondo obed ker ma pacho kae, gino ma ok osemoro jotelo motenore kod jalup ker William Ruto kama odiochieng' manyoro Aden Duale kaachiel kod jood bura mamoko mag UDA ne okwayo Ker Uhuru Kenyatta mondo owuog ayanga oler ne jopiny ni jatelo mane ma jakuo mane onyiso oganda ma ok Mount Kenya Region mondo kik yier e pacho kae. It oboke mar aboro loso e wi omenda mag CDF kama koro Auditor General oyango ni ute chung' od bura ma pacho kae osetiyo marach kod omenda mar CDF. Weche mowuok e counties pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka bende ni oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard loso e tuke mag Standard Chartered Marathon mane obagi e giko odira kama ne Elisha Kiprop Bano kaachiel kod Alphonse Kigen nyaka Joshua Kago ne obedo joloch mag piem mag Standard Chartered Marathon mane obagi e pacho kae e giko odira. Kuom weche tuke e yor adimba warom saa 11 ma midhiambo kama dhi miye weche tuke e yo ma ong'ith e chenro mar weche tuke. Oboke mar ariyo an kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar ariyo an kod oboke mar Daily Nation kama thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni the unlikely kingmaker, the unlikely kingmaker. Wiper leader Kalonzo Musyoka, who insists he will not play a second fiddle to anyone, is being quoted by both Deputy President William Ruto and ODM leader Raila Odinga as they target the estimated 2 million votes from Eastern Kenya. Iwacho ni jatend duond od bura mar Wiper migosi Stephen Kalonzo Musyoka nyalo dhi bedo kod duol mapek e yiero maduong' mabiro to moloyo e yiero mar kom ker. Jatend duond od bura mar Wiper migosi Stephen Kalonzo Musyoka iwacho ni dhi bedo kod duol maduong' e yiero maduong' mabiro to moloyo e yiero mar kom ker nikech gwenge masiro lwedo ma gwenge mag Ukambani nikod jogo ombulu maromo milion 2. Mano emomiyo Kalonzo dhi bedo kod duol mapek e yiero maduong' mabiro to moloyo e yiero mar kom ker nikech gwenge masiro lwedo mag Ukambani nikod jogo ombulu maromo milion 2 kendo ogai mar ODM migosi Raila Odinga kaachiel kod jalup ker William Ruto duto osebedo ka dwaro ni Kalonzo oriwre kod kweth margi. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation. Gimomiyo Kalonzo Musyoka dhi bedo kod duol mapek e yiero maduong' mabiro nikech gwenge motelo ne mag Ukambani nikod jogo ombulu maromo milion 2 kendo ogai mar ODM migosi Raila Odinga kod jalup ker William Ruto duto osebedo katimo duto manyalore mar neno ni gitero Kalonzo obed e kweth margi. Kendo picha mane nyim oboke mar Daily Nation en picha mar Kalonzo Musyoka. It oboke mar ang'wen loso e gino ma omiyo migosi Kalonzo Musyoka dhi bedo kod duol maduong' e yiero maduong' mabiro to moloyo yiero mar kom ker nikech gwenge motelo negi mag Ukambani ni kod jogo ombulu maromo milion 2 kendo kweth mar Raila kod Ruto duto temo mar ywayo Kalonzo mondo obed e korka korgi to obed e kweth margi motelo ne yiero maduong' mabiro. Kata kamano, gwenge mag Ukambani bende ni kod jotelo mamoko kaka Charity Ngilu, Alfred Mutua kaachiel kod Ngire Kivutha Kibwana, ma magi bende jotelo mawuok e gwenge mag Ukambani. Ito oboke mar 5 nyakwar Ramogi. Kochopo akwayi ni ikaw otas kod kalam kata kalenda mari to iluor tarik 9 dwe mar 12 higani. Tarik 9 dwe mar 12 higani e kar romo mar Bomas of Kenya nyakwar Ramogi, romo mar tipo idhi bago kanyo kama ogai mar ODM migosi Raila Odinga nyalo dhi lando la dwaro mare mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Kochopo tarik 9 dwe mar 12 higani e kar romo mar Bomas of Kenya, ogai mar ODM Raila Odinga ochano romo ma galamoro e kar romo makamano kama odhi lero ne jopiny ka odhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Maling'ling' ma waseyudo en ni tarik 9 dwe mar 12 higani ogai mar ODM Raila Odinga e kar romo mar Bomas of Kenya dhi lando dwaro mare mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kendo romo mag galamoro idhi timo e Bomas of Kenya kama jotelo mopogore opogore mawuok e pinje mag Afrika kaachiel kod Ker Uhuru Kenyatta kod jotelo mamoko madito mawuok e tung' piny mangima dhi yuoro e romo makamano. Kendo duond od bura kata riwruok mar siasa ma Raila dhi tiyogo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro idhi tiso ni Azimio la Umoja. Mano nyakwar Ramogi ket e kalenda mari tarik 9 dwe mar 12 higani tarik 9 dwe mar 12 higani e kar romo mar Bomas of Kenya ogai mar ODM Raila Odinga dhi lero ne oganda ni odhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kod otiko mar riwruok mar siasa ma idendo ni Azimio la Umoja. Romo ma idhi yuore kod Ker Uhuru Kenyatta, jodito mawuok e pinje mag Afrika kaachiel kod pinje ma oko e Bomas of Kenya tarik 9 dwe mar 12 higani. Ito oboke mar 6 jalup ker Kalonzo, jalup ker William Ruto okwayo piny owacho mondo owere kod jopiny mondo oyier jotelo ma gihero. Jalup ker William Ruto okwayo piny owacho mondo owe jopiny oyier jotelo ma gihero. Ito oboke mar 14, 15, 16 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka weche moko e counties. Tok oboke mar Daily Nation en ni piny owacho dhi chako timo tiegruok ne jopuonj e lai manyien mar CBC mago jopuonj mag skunde sekondar. Jopuonje mag skunde sekondar idhi chako miyo tiegruok e wi lai manyien mar somo mar CBC kochakore e holiday mabiro. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wacho nyim oboke mar The Star en ni Uhuru is derailing our campaigns, Oka chiefs. Uhuru is derailing our campaigns, Oka chiefs. The principals uncomfortable with invites as they may create perceptions. Jotelo mag riwruok mar One Kenya Alliance Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula kod Gideon Moi nyoro oseyo kendo onyiso ng'ur margi ewi okang' ma Ker Uhuru Kenyatta okawo mar temo jiwogi mondo gisir lwedo ogai mar ODM migosi Raila Odinga ka giwacho ni Ker Uhuru Kenyatta chocho chenro maggi mag timo campaigns motelo ne yiero maduong' mabiro. Kane gitwak e kaunti ma Kiambu e gwenge mag Thika odiochieng' manyoro, jotelo mag One Kenya Alliance ne ok mor kod okang' ma Ker Uhuru Kenyatta osebedo ka kawo mar kwayogi mondo gisir lwedo ogai mar ODM migosi Raila Odinga mabiro bang' ka Ker Uhuru Kenyatta ne oluongo jotelo mag OKA e kar jot mare mano State House chieng' ngeso kama ne ojiwogi mondo gisir lwedo ogai mar ODM migosi Raila Odinga, kendo mane omiyo jotelo gi odiochieng' manyoro ne onyiso ich wang' margi kama ne ok gimor kod chenro mar jiwogi mondo gisir lwedo ogai mar ODM Raila Odinga, chenro ma otelne kod Ker Uhuru Kenyatta. Kendo picha mane nyim oboke mar The Star en picha mar jotelo mag OKA e kinde mane gitwak kod jopiny e gwenge mag Thika e kaunti ma Bungo, e kaunti ma Kiambu odiochieng' manyoro. Ito oboke mar ariyo Kalonzo, ito oboke mar ariyo William Ruto to ne otero campaigns mage e kaunti ma Kajiado. Ito oboke mar ang'wen nyaka ito oboke mar abich, jotelo mag OKA ok mor kod chenro ma Ker Uhuru Kenyatta okawo mar jiwogi kendo sundogi mondo gisir lwedo ogai mar ODM Raila Odinga. Ne giwacho magi odiochieng' manyoro e kinde mane gitero campaigns maggi e gwenge mag Thika e kaunti ma Kiambu, mabiro bang' ka Ker Uhuru Kenyatta ne oromo kod jotelo mag OKA e kar jot mar ker mano State House chieng' ngeso kama ne ojiwogi mondo gisir lwedo ogai mar ODM migosi Raila Odinga. Ito oboke mar auchiel, jatend duond od bura mar ANC Musalia Mudavadi okwayo IEBC mondo ochwal nyime kinde mar ndiko jogo ombulu manyien e pacho kae. Jotelo mag oka motelne kod moloyo Musalia Mudavadi mar ANC, Musalia Mudavadi okwayo IEBC mondo ochwal nyime kinde mar ndiko jogo ombulu manyien e pacho kae marumo odiochieng' ma kiny. Nyakwa Ramogi, mano bende makelowa e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed kod odiochieng' maber. An Chris Owino.